Yieri e yo mok ni kare or kamomino ok inyal tiye maber. Nyicha nitiere ywak moro ni sirikal ndiko ji to gindiko ji aling'a. Indiko mana joma a kuma korka kuma jatend piny oae gi jalup mare. Un kaka joma koro nodonjo e UDA, buneno wachno koso wachno ok uyiego? Gimokwongo ma nyaka wayie en ni wan kaka koro jodhoodwa wan nok wago kura ne UDA. To gima timore pile pile king'iyo kata mana yiero maloka ok karwa ka kende. Adwa miyi mfano mar Amerika kata mana United Kingdom. Inwang'o ka gin wan thurwa ka pod ji yierore kaluwore gi kabila miwuoke. Kidhi thurwa tinwang'o ka jokabindwa nie chama machal kama, kidhi Rift Valley bende kamano, kidhi Coast. Koro jominwang'o kopogre matin inwang'o kaka Coast gin gi chama gin e chama gi te, Jobaloya nie chama gi te, Okuche nie chama gi te, inwang'o ka gin e Azimio la Umoja, inwang'o ka gin e UDA and so on and so forth. Lakini kabila koro kaka marwa, inwang'o ka wan wan e chama achiel. To kidhi kata mana loka kucho, nitie Republicans to nitie Democrats, mage chama madongo dongo. Sama Republican oyudo, tinwang'o ka gi sweep, gigolo jo Democrats ka karibu te e system. Gikelo Republicans gi. Niwach gin gi manifesto margi, gin gi kaka gi believe nonego bed ni gitiyo. Sama Democrats obiro, gigolo Republicans. Sama Republicans obiro, gigolo Democrats. Niwach Democrats nitie kaka gi believe and nitie kaka gitero manifesto margi mbele. Omiyo, wabende ka, nokoro bed ni wan gi, ka chama wa gi nosedongre maber, to bed ni ji dhi e chama kaluwore gi policy mar chama. Idhi e UDA king'eyo ni mae policy, mae gima UDA ochung'ne, mae gima ODM ochung'ne, mae gima Jubilee ochung'ne. Ka mano nyalo timore e higni mabiro mbele kae gi, tibiro nwang'o ni kabila te nie chama gi te. Omiyo sama oyier ji, to inwang'o kiyiero ji mobedo mixed. To koro ma inwang'o ni kabila moro nigi nie chama moro moloyo jomoko. Ting'e ni sama iloso sirkandi, mondo sirkandi odong, nyaka iket mana ng'ama iparo ni inyalo trust. Inyalo bedo go gadieri e kowo manifesto mari. Ok inyal wacho, ok inyal kawa ni miya tich moro to nyocha ok a believe e tijino e manifesto mari. Koro omiyo king'iyo kata mana sani, ibo nwang'o ka yiero manyocha okalo ni, nitie kabila majorly ariyo. Ji biro wacho ni o wa mix. But Sakura to ok wa mix. Sakura wan separate. Omiyo kata mana wan kaka joluo gik mwaseyudo sani nyaka nyocha president bi ng'eny moloyo ka, ji, ka deputy president wacho wuoyo about shares to waneno nowuoyo marach. But mano e reality mar siasa. Kata kidhi dalawa sami toko, dong ineno ka jakom toko mang'eny ne odgi moloyo ot moro amora. Ibo nwang'o ka odgi en gi senator, en gi women rep, en gi nyathine, en gi owadgi. Inwang'o ka naturally en gima natural, ok en gima inya blame kata ng'ato ni otimo marach. Koro kaka ineno kata mana dalawa, ineno kaka koro nyocha jakom otoko ne joodgi mang'eny cha. E kaka be bwana ni be ibo nwang'o ni naturally obiro toko ne joodgi mang'eny. Omiyo magi gin siasa, mane kaka siasa timore. But with time, ka wabro mix, mibo nwang'o ni ok kabila achiel kende mane chama moro to kabila moro onge. Ibo nwang'o koyot mondo ji otimre nadi? Ji otem, o mix kidogo. But with time, mano bro timre kwachako timo siasa mar riwruok. Moganda iluwo chama moro nwach policy, ok iluw nwach Owino en jadhoodu and therefore idwaro ni mondo Owino ema nyaka i support nwach en jadhoodu. Wadonja ne wach mar siasa ma koro isechako kuku mar siasa nikech nitie.